But my focus is Standard. Yeah. Klab mar KCB noloyo klab mar Nairobi City Stars gonde 4-1 e tuke adhula lig maduong' pacho ka mano obagi alap ma Kasarani Annex. Nicholas Kipkirui noloyo ne jobengi gol mokwongo e dakika mar 10 kapok KCB medo gol mar ariyo e dakika mar 18 kokalo kuom jatugo Wesonga Hanif. Koro dakika 15 to jotugo dhi e yweyo. Klab mar Nairobi City Stars noyudo gol margi makende makalo kuom jatugo Dennis Oalo. Kahiro Francis noloyo ne KCB gol mar adek e dakika mar 57 kapok Chetambe medo gol mogik. E tuke mamoko mane obagi e lig maduong', klab mar Ulinzi Stars nodiyo Shabana gi gonde 4-0 e alap ma Ulinzi Complex ka klab mar Nairobi kata mar Kariobangi Sharks nohinyo lum kayiem nono gi Kakamega Homeboys bang' tugo no rumo amodhi 0-0.